Clip ma watugo no, mowacho ni nitiere raia nomayo polis bunde ma ochako shoot bende. Koro en ng'ama ne ok nyal we. Ni jogi nomonjo nyaka kuonde moko jomoko nomonjo nyaka armory mar bunge. Musolia mar, mar Jomo Kenyatta. Dibed ni mano e gima polis ne temo geng'o. Emomiyo samoro kwan hie kaka gitemo wache no bedo matek ng'eyo. Emomiyo awacho ni nitiere kuonde mondo ing'e ni iwacho ni strategic installation. Yes. Kuonde ka ing'e ni ok onego bed ni raia timo nade? Muomore donje. Muomore donje. Koro kanyo nyaka be ing'e ni to ka gichopo kama kacha cha, to i de-escalate tension nang'o? Iche inege, ichwade rubber bullet, Inyalo go tiende pi, inyalo go tiende kata lwete mondo kik osongi koso itim nang'o? Nikech kane iwinjo mjumbe ma Emdura Dikir, Joana Joana Ng'eno. Ng'eno, nowacho ni an kane an e bunge, nyithindo gi nobiro gi gik moko ariyo, simu gi bendera mar Kenya. Magi e gik mane aneno ka nyithindo gi otimo ang'o? Oting'o. Oting'o. To kanyo to ninego gi gi obila. Koro ka mae mjumbi ema noneno gima timore, nikech ng'enywa to ok wanyal wacho ng'ato kaka an an naonge bunge, jowetena to ne nitie. Achiel kuom jowetena mane nitiere mane tiyo iluongo ni Melita Ole Tenges owacho ni kochung' kama, nyithindo mane nie toke oneno ka lwar achiel kachiel, ma achiel ogo wiye mobarore, ma gin be koro go picha otamogi ma japicha owe go picha. To ka ging'iyo to gineno ka ja sniper nitiere malo go nyithindo gi kama ne gichunge. Koro ido gipenjri niya, ni iwinjo ka jatend piny owacho ni obila oyiene mana tiyo kama koro ng'ato koro dhi mokadho chik. Koro nyithindo mane ochung' kama ne jofwambo ochung'e gi. Mano oting'o mana simu gi bendera ni. Notimo nikech jo Amari kata inyalo wacho ni ma ng'ama onge gima dhi timo. Ng'ato ka nyalo donjo e Amari, mano ok en aena raia. Mano ng'ama onge gima Ng'ama ong'eyo gima otere gima kono. otere kono. Koro ng'at kamano ok inya, depend gi kaka nonyisgi ni ng'at ma kamano kineno titiyo godo. Ng'ama odonjo e Sergeant at Arms, Kacha cha nitiere ga bunge mag wajumbe kata mag jo security ne mikano ka sergeant at arms. Kane ng'ato odonjo kanyo, mano ing'e ni ok en aena raia, ok en Gen Z gi. Nikech ja Gen Z, ng'eny gi nineno ka nomor kabisa wacho ni bunge ni pok nwadonje ga. Ng'ama nyalo donjo bunge mong'e kuma armory nitie, kata wan jofwambo. Jofwambo adi mong'eyo ni armory nitiere ka Jomo Kenyatta Mausoleum. Te onge. Gima aparo ni jo kaka wan jofwambo mose cover bunge ong'eyo ni nitiere ofis sergeant at arms manigi safe mikane bunde ka wabunge timo ang'owa donje e bunge. Chambers, eh. Lakini koro machielo ni ma eka ne watimo ang'o? Eka ne Nwawinjo. wawinjo. Mar ariyo Githurai kata Rongai kuma ni iwache ni jopiny no overpower eh, Police. police. Kane gi overpower kowacho ni E police nokawo bunde. Koro ballistics onego nyiswa ni nyithi jok mane oneg go nonegi gi bunde mane owuok kuom raia. Nikech ka nye gimayo eh, police, dong police sama odhi kawo bunde cha nigi namba, serial number. Gine go be nitie, bullets go be nitiere. Koro mano ema ne jatend piny onego nyiswa ni sama ne wayudo eh, ng'at mane onegni. Kane wakawo bundeni, ka wang'iyo ballistics to waneno ni jok mane ogo bunde kanyo te, ne gin ng'ama ne watimo ang'owa? Ne wanegoni. To kane ineno ka nyicha jowa odhi Githurai kata Ongata Rongai, ji ne wacho ni nitie kata jok mane ogo e ute, mane gituro atura dhoot to gidonjo to gichielo ji bunde. Koro ng'at ma kamano, en odhi ma bunde kanyo e ndara kucho, mi idhi inege e ot kuno. Koro magi e gik mane onego bed ni jatend piny Kenya nyisowa ni kama koro nochope ne nyaka wadhi door to door ka wamanyo ni to ng'ama nokawo bunde ni odonjo e ot mane. Erokamano ahinya.